Machiegni kendo nyakwara Mugiajwang' weche manyiena mag duola. Mond liete ojiw mondo kik dong chien e chwalo kwayo ne yudo omenda mag siro som nyithindgi kata basari motelo ne yepo mag sikunde higa manyiena. Jip makama ne ogol kod jaod bura ma Kisumu West Rosa Buyu e kinde mane obago nyasi mar dhialo mond liete ma Kisumu West. Millicent Adhiambo miyo waler mathoth. E alap ma ojola e Kisumu West, mond liete miche gi miche ne owuok oko karomgi mar yuoro e nyasi mane obagi mar dhialogi. Jaod bura ma Kisumu West Rosa Buyu mane obago nyasino ne okawo thuolono mar jiwo mond liete mondo kik gidong kachien e chwalo kwayo ne chudo moramora mar yudo kony ahinya to ne omenda mag siro som nyithindegi kata basari e kindeni ma yepo mag skunde koro okayo. Ne en puonj, yalo to kod juso miel matintin ka ginyiso mor mar biro kanyakla e telo mokwongo e giko mar higa. Wachokre gi monde ruoth ma Kisumu West mondo wang'ere, mondo wawuo, ng'ama ne pok ing'eyo kawuono be wakwakre kaka mine kendo wachiw tiegruok. Wantie gi Reverend Elizabeth Okech ma oa Anglican Church osewuoyo gi mine gi ka puonjogi. Buyu omedo ni nyasino bende ne en mar neno ni mond liete oyudo kony mag chiemo mar yawo higa manyien e yo makare kaluwore ni thothgi yutogi ni piny. Wadhi miyo ka miyo bowuok gi gorogoro 4 mar mchele, gorogoro 3 mar oganda, to an be bagna mating'oni abe kaka mjumbe ma jatendgi an gi gira moro mamiyogi mondo giyaw higa maber. Moko kuom mond lietego mane otwak kod Ramogi TV oyango morgi kod rem magisebedo godo e kinde nyasi mag sikuku e yo machalo kamae. Aonge go nikech ng'amiyo sani kora biro kata rigni osemiyo mchele go ganda to gi mo madhi tedego. Kora go erokamano arwake. Kwako na chochote, lakini leo naenda kuziba na watoto wangu. Tumebarikiwa, tumekumbukwa. Omiyo wamine bende koro mond liete bende jochir. Kata kiwuotho ting'e ni dwasi ni mbele. Kiwuoth kiluor. Kiwuotho kitegno kiwuotho kijachir. Kuom mano Buyu ne oko ni gidhi neno ni mond liete ochako riwruoge saga matindo tindo e ward ka ward kuom wards 23 e sub-county no kaka yor neno ni kony duto obiro choponegi e yo mayot kendo mowinjore. Omiyo bang' odiochieng' ma kawuono wadhi bedo gi grube mag monde ruoth e sub-location ka sub-location. Mano kode ka wang'eyo ni ng'ane mane wuok e dala cha en odhi nade, ang'o matime, mondo koro wajiwre kendo wati kanyakla. Millicent Adhiambo, Ramogi TV, Ojola, Kisumu County.